Tich ariyo tarik 7 dwe mar abich 2024 warwaki kendo e chenro mar weche manyien mag migago kowuok Ramogi TV. In gi thuolo mar rote machok e laini maro marote machok ma en 3-6-00. Mokwongo wawinjane mago ma wamiyo pek. Chenro mag wuoth e apaya maduong' ma Mai Mahiu kochomo Narok ong'ikore kaluwore kod koth mapek manochwe otieno ma piny norugodo kawuono. Sirkal nyalo chako dinonwa kar Lake Victoria, ikete daik moro, ikete ohinga moro mondo mi pi ma Lake Victoria kik apakago mondo wuok oko. Moko kuom joma pi oula odaro e miechgi dwaro ni mondo mi piny owacho omigi duoko mochwere moloyo kony ma kidam. Riwruok ma jochiw thieth kuso odonjo odiechienge ma 37 mar ng'anyo kawuono ka kawuono ni ng'anyo no bagi e boma ma Nairobi. Nyakora Ramogi arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng'. Moko kuom oganda ma pi oula odaro e kaunti ma Kisumo koro kwayo sirikal mondo migi konyruok mochwere to ok ma kidam kaluwore kod midhiero mathoth magikale. Watudre achiel kachiel gi lipota maro mantiere kar jot ma sikund secondary Mandiru mondo mi omiwa mathoth. Erokamano ahinya achiel kachiel kwa wuok e sub county ma Kadibo e ward ma Kabonyo Kanyagwal e skund sekondar Manduru kuma nyasi mar pogo chiemo ne jogo ma ohula osekelo negi hinyruok e ngimagi kendo dare miechegi dhi nyime. Ka nyasi ma kamano otele kod jawach e lo piny owacho Isaac Mwaura ma bende ang' nwawinjane ni to e twak mare odhi wacho chenro mage kata gigo koteno kod wach kedo kod oula. E batha kaendi an kod moko kuom jogo ma bende sani pino daro e miechgi kendo gi jot kuonde mopogore opogore ka alwora ni kuonde jot oting'o kaka Nyang'ande, Widamba, Kachif kod kuonde mamoko. Wawinjane ni to midhiero mage kale kaka jogo maula osekelo negi pek e ngimagi. Achiel kachiel kateri irgi abro chako kodi chak na gi nyingi mondo inyisa ni to kaka in achiel kuom jogo maula osedaro e kare mano odake manidhie gi ngimani mapile. Inyalo wacho gin midhiero mage mukale to konyruok mane mochwere muparo ni ka piny owacho timo to nyalo yudo resruok e lweto oula ma bende siko inyo kiny ka kiny piny maru iga ka iga. Ngina kamera wamakni ka wuoyo kokadho an nyinga Carolina Tieno Ndola. Wasekadhe midhiero mar pi saidi kendo wasebedo ka wachandora achanda ka achiel nyaka nyithindo madhi sikul. Sikunde wan go kaeni Oseth, Odienya, Nyamrundu onge kama nyathi nyalo dhiye sani. Nyathi ok nyadhi sikul maber jowadwa. To koro sani kaka an adake Nyang'ande, adake ot moro mar Debe mar Michele mane Otieno mar Nyamunga. Ji odak kanyo dhano 49. Onge kaka wanyalo timo kata cho ok wanyal dhi. En cho achiel kende mantiere kanyo to sabo jogo te. Pinyando no biro mapek koula, no ywero gik moko duto te kendo donjo e gweng'ni sani makoro kata kama wantiere sani eni nduru opong' makata gik moket kae okete pi. Onge gima nyalo wacho konyruok mochwere mo sirikal kotimo to ula nyalo dhien mane? Konyruok mochwere ka sirikal otimonwa to sirikal nyalo chako dinonwa kar Lake Victoria, ikete daik moro, ikete ohinga moro mondo mi pi ma Lake Victoria kik apakago mondo wuok oko nikech pi ma Lake Victoria ema hinyo ahinya. Sagi sani ajote camp mar Odienya Primary School. To camp kama jote no tich teke wariwore ji mang'eny mok ber wadak nyaka gi jonyuolwa iye kanyo gi monde wabe wantiere go iye kanyo. Koro kama kidake gi janyuolni unindo kamoro achiel kineno ka en mano gima rach kabisa. Koro no wakwayo sirikal ni kony
gimiyo wandiyo to kumre kony okromwa. Sani jo Red Cross nokelonwa gik moko ka endi, tandarua gikelonwa ka endi, gik mang'eny be gikelo ka. Koro tandarua ni ginyisowa ni wadhigo ya kuonde ma nigi malo, to gisani kuonde kamoro amora man gi malo onge. For example, damba kamiwacho ni berno, damba no en kamoro ma kata ka nyathi olware gi sani to ok nyal yud nyathino. Koro ne wakwa sirikal ni ka ginyalo biro gi solution mar gero gabions along the lake mondo mi pi kik duog oko mondo ji alwora. Mano ne nyalo betnwa gima ber kabisa. To ne wakwayo sirikal ma kawuono ni ging'iye Kabonyo Kanyagwal ka osebedo ka chanore all along, to onge ng'ama osekawo this opportunity mondo mi gikonywa. Erokamano. Machiegni mana mapiyo piyo. Gin nyinga iluonga ni Teresa Tina Nyul, awuok Nduru, Kabonyo Kanyagwal ward. Wase winjo matek, sani ajote wi damba, to kuma nyadhi ajote gi nyithindo, pi osepong' ma pi olworo ot moketo diere. Pi nodara higa mokalo, nadak e wi damba for higni 2. Kachako adok dala, kendo chako pi ochako gola dala, pi ochako dwoka kanyo. To kama wanitiere, pi nigi koni, to wan gi nyithindo matindo. Wawito nyithindewa kanyo nikech pi. Takwa sirikal, ka nitiere yo ma ginyalo konyowago. For example sani, antiere gi wuoyi mopong'. Wanindo kode yot achiel, kamoro achiel, to en bende en ng'ama duong'. To kama waninde no, bende wabeda beda kode piny, ok wanyala. Akwa sirikal mondo mi gikonywa. To moloyo ni gikonywa gi mabede moko, wanyalo yudo go kama watimo ang'o, kata ka koro waketo, wayudo kaka watimo. An gima kwayo sirikal manyalo konyowa godo. Nyang'ande kama wadake no, kama ji obese no, wabes ji mang'eny, to choe na chiel, to ing'e ni gisani ka koth bi chwe ni, tuoche mikelo gi pi gin tuoche mang'eny. Koro ginyalo konyowa gi yore mag thieth gini machielo. Sani koro neno ko jo Red Cross obiro ka dwa miyo wa tent gi kata kama wadhi gure onge nikech en space ma kata mattress ok donje. Koro ka ginyalo konyowa gi low minyalo gede nikech awinjo ni lope nitiere. Mago moko kuom kwayo kod ywak mabende oganda mopogore ma ojot kuondego eko ma ginyalo yudo giso e wiyegi okwayo ka giywak ni kata kuonde ma gijotego bang' pi kata oula darogie mieregi kuondego bende pod pi lawgi kendo koro midhiero gore ne girude. Gikwayo piny owacho ni kaber kata obedo ni sani ichwalo negi kony mopogore mana kaka wanyalo neno to kaka neno ka nitiere otundo, nitiere onget, nitiere sabunde, nitiere mat ma bende ginyalo pedho mondo mi gininde. Mago giwacho ni okoromo nikech mago ok gin konyruok mochwere. Seche ma sirikal timo mano kokalo kuom Kenya Red Cross, gikwayo mondo sama imiyo gi gigo nikech kuonde ma ponde gi jote sani otimo pi, osiemnegi kuma otuo ma ginyalo chwe wigi kapod girito mondo sirikal oketo kenge mag kedo kod oula ka gikelo konyruok mochwere ne oula masiko monyo nyando kinde ka kinde. Kopogore gi mano, wadhi nyime kaendi mondo mi aduok ni e studio mondo wambe waritane to jawach e lo piny owacho nigi wach mane kowuok e sirikal mamalo ma bende okelo ne jogo ma oula kelo negi midhiero mokalo e ngimagi. Aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod weche manyien mamtuchono e mesa mar keweche mar Ramogi. Kiwachono Millicent, mana kaka Millicent owachono, achiel kachiel jawache lo piny owacho Isaac Mwaura igeno ni dhi chopo e skul primar ma Kobala mar chwalo chiem kony ne familia maromo 580 mojot e skulno nyaka no oula dargi kowuok e miechgi. Skul primar no ma Osodo en achiel kuom kembe ma joma oula no daro karachuonyo sani ojote. Ali abich nitiere skulno kendo achiel kachiel ali abich inyalo nyisowa ni to chenro mar pogo chiemo mag kony gi mwandu mamoko ma ok mag chiemo osechopo kanye, to bende jaloso e lo piny owacho Isaac Mwaura osechopo kanyo. Abich. Milton managa kiwacho no endo wantiere achiel kachiel e skul primar Mosodo manitiere ka chud bura makarachuonyo. Skul kama wantiere Milton en achiel kuom kembe 4 makoro keti mag reso jogo eko ma pi oula orimbe miechgi ka kar chud bura makarachuonyo kama wantiere kawuono ni ende kama oseyudo pek ma oseyudo midhiero mokalo mokel kod wach pi mapong' kendo muomore kalore kod koth madhi nyime kod chwe e kor gwenge ma pacho kende kendo familia mathoth mokalo pi oula osedare miechgi kendo koro ogo tach e skul ma wantiere ni endi kaachiel kod skunde mamoko machalo skul sekondar Mosodo ma bende okio kod skul ma wantiere ni endi skul primar ma Kubuya kaachiel kod Simbi dispensary ma familia mathoth mokalo jote bang' ka pi osedaro gi e miechgi. Milton kaka iwacho no endo wageno ni jawach
machielo sirikal Isaac Mwaura biro chopo e skund Primar Mosodo kaendi sasa kochakore sane mar chiwo kony mowuok kuom sirikal mamalo, kony mag chiemo kaachiel kod mwandu mopogore ne familia maromo 580 masani osebedo kojot ka koro thuolo madhi dwe achiel sani e skund Primar Mosodo kaendi bang' ka pi oula osedarogi e miechgi. Wageno ni Mwaura biro chiwo mopogore kod pogo chiemo kony ne familia eki, bende biro golo milome mowuok kuom sirikal kaluwore kod kony monego bed ni tiyo ne jodak ma Karachuonyo kaendi ma pi oula osebedo kadaro higa ka higa kinde ma koth chwe mang'eny. Milton, en mor mara mar bedo kod ruoth morito gwenge ma wang' chieng' kaendi, ma en achiel kuom gwenge ma pi oula osebedo kadaro jopiny mokendo osebedo kelo pek mokalo kaluwore kod koth mosebedo kadhi nyime kod chwe kod gwenge ma pacho kaendi. Chief biro chako gi nyingi ting'iswa ne kaka en achiel kuom jonanga ma koni endi kambi kaendi nitiere kaka pek mar dak osebedo kambi ka, nikech juma mokalo nyicha wayudo ka famili mane ka ni kod ywak mopore ka moting'o nok mag chiemo, nok mag mwandu mopore monego bed ni gitiyogo e kambi kaendi. Ere pek ma jogeni neno e kambi kama gijote nindi bang' ka oula osedarogi e miechgi? Erokamano ahinya Ali, an Cosmas Odepo, chief ma wang' chieng'. Anyalo wacho ni kawuono wan Osodo Primary School kama oganda ma pi osemwomore e miere gi odake. Wan kod miere 580. Mano nyisi ni oganda mantie e kambi ka ng'eny ahinya nikech miere go oting'o ji mathoth, kendo oganda modak ka nigi pek ahinya ka king'eyo ni ka ng'ato wuok e dalane kendo dak e kambi, nyiso ni ngimane ma pile pile kaka ojariembo ok dhi makare. Koro nyiso ni oganda man ka chiemo ok ginyal yudo maber nikech ok gitim tijegi kaka gitimo pile pile, kendo bende dhungruok mantie nikech gik ma koro itiyogo gin gik ma koro obedo stress ahinya nikech oganda thoth, kaka chope, pi mitiyogo kaka ung'eyo ni pi ma koro itiyogo sani en pi ma koro ochafuka ahinya, okethore kaluwore go oula momwomore. Bende jogi kuonde ma koro gijotiegi gin gidhungore ahinya, manyiso ni kuonde nindo tin. Takawo thuolo mondo agone sirikal erokamano ahinya nikech sirikal osebiro in gi chiemo, kony mag chiemo to gi gik ma ok chiemo machalo kaka tent kod ongede kod gik minyalo ching go pi mondo gimodh pi makare. Koro oganda pod nigi chandruok, to wagone sirikal erokamano, kendo wagone jochiw kony mamoko bende ma sirikal otudorego kaka non-governmental organizations mosedonjo mondo bende okony oganda mondo ngimagi kata ka ok ginyal yudo ngima ma pile pile to gidhi ka ok gineno pek ahinya. Erokamano. Kapok awe adhi ng'ama chielo, arita mar jogo eko masani kojot e kambi ka chalo nade? Nikech wang'e ni skul kaendi kama oyaw ma ng'ato nyalo donje, to famili gi bowe miergi masani koro onge ng'ama nyalo donje. Ere arita ma uketo kaka jonanga ma kama ne famili gi eki mier kuma giwuok obedo arita makare kaachiel kod kambi kama gijote ni obedo arita maonge chochruok mar arita kuma nyalo bedo? Erokamano ahinya Ali, kama oganda osechokore kamano, mana kaka iwacho, arita nyaka bed gi threat, nyaka bed gi buogruok matin. To mano e tichwa kaka jorit mag gweng', waketo yore ma ochanore ahinya. Wan gi komiti ma watiyogo, bende wan gi village elders ma watiyogo, kendo wan gi patrols matimore kinde ka kinde e kambigi mondo wa make sure ni mine kanyakla kod nyithindo mane kembegi odak maonge nywandruok moro manyalo bet nikech kama oganda nitie nyaka rita ketie mochanore. Koro wan on call kendo watemo kabisa mondo oganda modak e kambi odak kaonge bwogruok mar arita. Milton, bende en mor mara mar bedo kod jaod bura ma Karachuonyo kaendi, nikech ing'eni kar chud bura ma Karachuonyo kaendi e kama osebedo kayudo pek mokalo mar pi mapong' kendo muomore, kendo kineno jogo eko ma osebedo kadere miechgi en thoth oganda mawuok e kar chud bura ma Karachuonyo kaendi ma osebedo kayudo pek e weche mag oula mokelo negi ka koth chwe mang'eny e pacho kaendi. Weche mwa achiel kuom jogo eko mosebedo kaneno pek kaeno, kang'eni en ang'o minyalo tim mar tieko wach oula mosebedo ka chendo higa ka higa kar chud bura ma Karachuonyo ka, nikech maendi kama koro pek osebedo ka kipimo kod gwenge mamoko mantiere kaunti ma Homa Bay kaendi? Erokamano Ali, ang'e ni wasebedo gi marach ni di mathoth wabedo kod flooding in this area mar Osodo to gi kuonde mamoko, to kendo flooding mwabedo godo no osemiyo wawich bar kabisa.
wayuoro emergency kaka kelo chiemo gi kamoko go eko wasetemo mano to mano ok enough mano kela gimi penjo maduong' ahinya ruok ni to ere solution manyalo last solution manyalo miyo gini ok bed ni hinyowa every now and again. Yo maber en mani mokwongo cause mar flooding maneno kata ka sani ni en overflow mar river Miriu. River Miriu kelo pi gimalo kucho onge tabu nikech banks mage beyo to kobiro mwalo kato the land flat koro pike spread mar chand jonya kwere omedore mo chand jo sodo kae omiyo answer to wach ni en ni dikes owinjo ger mondo direct pi moa malo otere Lake Victoria. Mae yo kende manyalo konyowa omiyo ndalo moro nabiro ka gi team mar mar committee e bunge madil gi weche makamagi to bende wasebedo ka wakwayo mondo gino timre gero dikes mondo timre. Ageno ni mano biro timore nikech mane kama solution nitie to chutho ken ma kenda an kod kuonde adek madwaro dikes. River Miriu okelo tabuno, River Wach bende kelo tabuno makata River Wach olo pi ma ok dhi e Lake Victoria direct kutundo piny pigno ke masimbi kogembo wabedo go bege tabuni pile embe dikes koketi eka wana bed gi answer kato machielo bedi gina dek en River Oluoch en bende kotundo mwalo yo Karbala kae to o spread makoro onge kaka konyre embe dakino kende emanyalo konyowa kata sama wawuoyene kuonde ma kwanogo omiyo nyakwire wan gi tabu flooding otimore maduong' osodo kama wantie ni wan gi tabu flooding otimore maduong' Simbi Kogembo wan gi tabu flooding otimore maduong' kato Bala be wan gi tabu machalo mano to answer en mana dike. Erokamano ahinya Milton pod wabugo tache skul primar Mosodo kaendi ka warito mondo mi jawachi lo sirikal oyuro kaka inyalo ka ntiere kaka osekel mwandu mag chiemo midwa mi famili masani koro ojote skul primar Mosodo kaendi mana kiwinjo no endo kara chunyo kaende ma osebedo ka yudo pek mokalo kod wach mar pi mapong' kendo muomore kendo jogo eko ma pi dare miechgi osebedo ka ywak ne sirikal higa ka higa mondo mi many kaka inyalo ger dikes e genga oche mosebedo ka daro gi miechgi mondo mi pek ma gineno kalore kod koth mosebedo ka dhi nyime gi chwe e pacho kaendi gine ma golo gi miere gi higa ka higa e kinde ma koth dhi nyime kod chwe. Kaka kamano Milton abro duoke studio achiel kachiel mondo dhi nyime kod weche manyien mamoko ka wato pod wago tach e skul primar Mosodo kaendi wabro winjo ni tang'o mabro wuok kuom jawachi lo sirikal kalwe kod pek masani koro oula okelo ne jodak mopogore mantiere kar chud bura ma Karachuonyo kandi Milton. Erokamano ahinya, erokamano Ali Abich kuom ler makamano. Wageno ni biro medo bedo kanyo mondo wang'i nyiswa ni to jawache lo sirikal owacho ang'o kata kit kony mage magichiwo ne jo Karachuonyo. Wadhi nyime chenro mag wuoth e apaya maduong' ma Mai Mahiu kochomo Narok ong'ikore kaluwore gi koth mapek manochwe otieno ma piny norugodo kawuono. En koth moketho apayano kendo kelo midhiero ne joriembo mane rik nitiere safar kendo kelo dhung'ruok maduong' mag nyamburko. Jowuoth ler achiedh nade magisekale otieno thole kaluwore kod koth ma bende okelo achiedh nade e alworano. Sifros Okinda nigi ler mathoth. Mae kaka gik moko chalo e apaya maduong' ma Mai Mahiu kochomo Narok. Nyamburko manokwamo e chuodho mokel kod koth mapek mosebedo ka chwe e alworano ong'oko chenro mag wuoth. Ni maji ilipita ikakuwa mingi ikafunga hii barabara. Sasa magari haingeweza kupita kwa sababu tunaona kuna hii nini imetoka pande kwa mlima juu ikakuja ikafloat kwa barabara. Kama hii gari yangu iko hapa, nimelala hapa, niko naenda mahindi kwa shambani. Niko na watu wangu hapa, mvua imenyesha, serikali tunaomba wakuja tuweze kutusaidia hii barabara ndio tukaweza kwenda kwa makazi. Nimekaa hapa tangu 4 am in the morning. Niko naenda kazini, nimechelewa kazini na I need to offer service to wananchi. Sasa the weather has really made it difficult for us
to offer services that we need to offer on it. Ochuno weg nyamburko ko jopiny mondo nywakne temo golo nyamburko mokwamo e chuodho. Mogo kuom gichuno mondo giti kod mwandu mopogore temo thulo nyamburko go oko. Dhungruok maduong' mar nyamburko nenore apaya ni madichga kinde duto. Ute ji pio ywero ka pio pongo puothe ji kendo ketho cham. Jopur koro ywago lal maduong' ma koth okelo negi kapod nenore ni koth okrum machiegni kaluwore kod lipot mar jolony e koro chal mar kor lwasi. 400 ilikuwa ya nyanya ndio nimeipanda eka moja. Sasa hiyo ekari moja imeenda nyanya, shamba yote imeenda imekuwa mto. Sasa hakuna pahali ya kulima, hakuna wengine wamebiwa na maji, nyumba imeenda na maji. Hakuna kitu nimebakia. Imeenda hivyo. Na mashini imeenda ya maji. Ilikuwa kunyunyizia maji. Hiyo mashini ya pesa ngapi? 1300. Imeenda. Naomba msaidie kama serikali, kama kuna usaidizi inasapata, naomba tusaidiwe. Aore ma ewasonyero Siabei kod Narok opong' mobarore. Piola koro muomo kendo kelo kethruok maduong' e aluora mar aochego. Mashamba hapa mengi yamesombwa na maji. Watu pia wamebaki bila makao, na tunaomba watu wetu waotoke kabisa pale ambayo ni pabaya kwa maji. Hii mto imekuwa for the last 3 years tumekuwa na shida hii mto. En gimoro chongi moganda maromo 800 e gwenge ma Kikuyan, Nairegi, Enkare kod Mosiro mochuno jodago mondo dare miechgi. Sani koro jodak go jote kar jot mar joma oula odaro mantiere skund primar ma Olosidan. Gisani gigeno kuom kony mar sirikal ne chiemo kod mwandu mamoko mag konyruok. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jaduong' moro ma jegni 74 mane Piula Odino ne chula ndeini Wamunyu kuom ndalo 7 tok aora Athi Muomo giko ne toresi. Nyolo Ngeti ne oyudo dhi kwayo jambe e seche machula nero nopong' gi pi manowuok e aora Athi kendo nomone kalo kodok pacho. Nyolo wacho ni kuom ndalo 7 go onge gima nochamo mak mana ni nomodho pi oula. Tim moting'o jatend migawo mar apeyni kod wuoth e kaunti ma Machakos Rita Ngunge, apisa mag angao kod jolweny mag pi noreso jaduong'no okinyi ma kawuono kendo duoke pacho ir familia mare. Jatend migawo mar apeyni kod wuoth ma kaunti ma Machakos Rita Ngunge okwayo jodak makono mondo obed motang' kendo obed mabor gi kuonde ma pi oula muomo. Pale kwa Kidhama na maji ikawa mingi kwa wiki mzima, na niliona sita sana kwa sababu siyakuwa na chakula, lakini kwa usaidizi wa Wavinya Ndeti akaniletea isiwa, nikapuka naye nikapuka naye mpaka nikawa mahali kwa wale wengine. Hii ni wakati wa mvua isiyo ya kawaida. Watu wakae kando ya mto, wakae mbali na mto, na hii ni wakati wa mvua. Kama mvua imekushika ukiwa pande ile ya mto, tafadhali uweze kuolala huko. Na watu wakae, waingie manyumbani zao mapema. Na kama mvua imekuja mingi, tuendelee kujuliana hali. Jodak maboma ma Nanyuki omisi emewi yiende madongo mantiere gi ngaora Nanyuki mosebedo kalwar piny tok aora no muomo. Siem makamano chiw kod joked ne ratiro mar alwora e bomano ma bende okwayo sirikal mondo tong' yiendego molwar e aora tok modho pi mang'eny. Nyaka sani yiende 6 madongo oselwar e aorano, to kata obedo ni ok gilwar e wi ute ji, jodak ma alworano ero mar aorano nyaka bed akicha mondo mi kik giyud midhiero moro amora mar lwar mar yiendego nyalo kelo. Jodak eko nyisi mondo go lipot mapiyo kapo ni gineno yien manyiso ranyisi malwar. Kwa hakika tukiza kuhesabu miti ambayo ni mikubwa kabisa ambayo iko kwa mto zaidi ya 1000 ukianzia huko juu hadi huko chini. But kwa sababu mvua tuko na shida moja ama mbili, kwa sababu hii miti imeanza kuanguka. Kama unavyoweza kuona nyuma yangu, huu mti uko na zaidi ya miaka 200, ni eucalyptus. Lakini kwa sababu mvua
uliweza kuanguka. Na kwa bahati nzuri tu haukuanguka upande uko na watu, ulianguka upande wa mto. Ni kumaanisha kama ungeuka upande uko na watu ingekuwa ni madhara. Kwa vile mnaona hii miti kwa nyuma yangu imeanguka. Hapa Ukumbusho sisi ndio tumepanda hizi miti kwa kikundi yetu ambayo kinajiita Community Car Wash and Conservation Group. Na hata kama imeangusha hizi babuzi kwa hapa, hakuna hasara, tutazikata na tutazirudisha tena, na mtu angependa aje apewe mbegu anaweza kuja tu tumpe tu. At the moment, kwa muda huu tunapoongea hivyo, kuna miti 6 ambayo ninajua pahali iko, kwa sababu mimi ninafanya hata river scouting. Kuna miti 6 mikubwa ambayo imeanguka kwa mto kwa sababu riparians zimekuwa ndogo. Kumekuwa na unyakuzi mwingi wa riparians. Kwa hivyo maji yanaweza kuwa yanapitia kule ambapo haistahili. Jogo matiyo koda piny mapachoka okwa mondo bedaki cha ahinya kinde makoth mapek medo chwe e thurka. Apisa mochung'ne chenro mag lesen ka NTSA Eva Nyawira owacho ni en ting' mar jopiny mar ritruok makare e apeyni, kendo kwayo joriembo mondo kik ket ngima jowuoth kama ng'awo e kinde ma gitemo kalo apeyni mapiyo pong'o. NTSA nobago romo mar joriemb apiko, apisa mag trafik kod jopuonj madongo mag sikunde. Okay. We have this time. For safety purpose, we've introduced the Adderite protective device and the retro-reflective material that there is a way that it will be done on the tracks so that they will be visible, and also the issue that that the responsibility of each counterpart, the operator, the driver, so that at each juncture, anybody driving a heavy commercial vehicle has a responsibility. So the other thing that we've introduced is about the towing of those vehicles when they are on the road. In case they break down, we've introduced that those vehicles can be towed without consulting the owner. If they are there for a long time. And also we've been able to introduce the issue of loading and also securing the cargo under the regulation. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago, to kapok wadhi e yweyo, Elda Nyabola Samuel mar Rusinga Mbita iwacho ni uneno Ramogi TV ka untiere Mbita Ferry, un kod James Orage, Osodo Godo kod Captain Oluo. Chero kamano ahinya Elda Nyabola. Kaeto ote machielo ka ayie kod Ramogi TV an Patel mar Honge Beach. Kaeto Ramogi TV mora mokalo tago mos ne paro ni mano mos mana ma ok tudore gi nitiere joma oneko e nam magin jobunglu ma Homa Bay onego ji mana bro miyo reporter marwa bro nono. An Glenn kawuok Umoja Ramogi omiyo tinde anena habari nikech en dhowa. Aya, ng'ato wacho na moko konya uru jo Ramogi, ok wacho no moko kanye, samoro moko e chuodho. Aneno maler koa Kokura Wendo sub-county man Elizabeth Aoko, kaeto machielo Linda ka ntiere Nyamira, Amor gi Mgago, afwayo ne Jane ka ntiere Ahero. Kaeto mogik waneni kod Alton Ayeko, ward manager Central Kanyamkago ward, kod mama na Rose Oganyo, nyaka Njira Karachuonyo, ma Otis Tinga Oganyo mar Rapogi Kanyamkago. Nyakora mogi kikidhi mabor, aduogo bang' thuolo machuok. Asewacho ni nyathini toko winja. To sani, oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy.
Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Escape to the beach and enjoy amazing discounts at the luxurious Ocean Beach Resort and Spa Malindi, courtesy of View Travel. Book with View Travel and enjoy 3 days at Ocean Beach Resort and Spa for only 43,000 Kenya shillings when you take the scenic SGR route, or opt for the flight option for only 52,000 Kenya shillings. Whichever you choose, prepare to be pampered. Visit viewtravel.com or call 0703-254-254 to book your dream beach vacation at Ocean Beach Resort now. View Travel. Dream, explore, discover. Make the most out of the rains by storing water with PowerTank. PowerTanks are crafted from food-grade polyethylene, UV stabilized and double-layered for unparalleled durability. PowerTanks are backed by a 10-year limited warranty with an expected lifespan of over 30 years plus. We offer free nationwide delivery. Buy online or call 0779 000 000 to get your PowerTank. Feel and chill with PowerTank. Dial *487*3# to get this song. Chenro ka chenro en wuoth makende, kama jopiny nyiso kit pok mopogore opogore. Software developer. Gibedo gi lek mar timo duto mondo ginyis chia margi. Okoyot kiterori kendi gi passion no ibro nyalo. Rom gi jogo moseloko pok margi obedo kaka yuto margi mapile ka pile. Ma olos gi rabolo be. Iye ka en raffia grass to ko ka en rabolo. Tudri kodwa ka wamenyo kit pokgi kendo wanyiso kaka ng'ato ka ng'ato nyalo loko pok omiye yuto. Talanda mare ng'ato ng'eyo pogore but mare ma Nyasaye omiyi nyaka itigo maber. Magi duto iyudo mana e chenro mar pok opogore. Kwanza duoko ni Ramogi TV erokamano miyo aneno pogruok. Chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Machiegni kendo ng'anyo ma jopuonje ma sikunde secondary madundo JSS bende notimore e kaunti ma Kajiado, kama jopuonj nokwedo jwang' jwang'gi godo gi duol mandiko jopuonje tich TSC. Jopuonj go nigi luoro e wi tijegi kinde ma sikunde ibiro yaw, ka sirikal bende osechwalo mbele yepo ma sikunde kaluwore gi koth mag oula madhi nyime. Ne giwuoyo bang' bago ng'anyo mar kwe e boma ma Kajiado, ka jopuonj go olero ni duol ma TSC odhi ataro gi chik manogol kod doho mane lero ni mondo ndikgi e yo mongirore kuom kinde malach. Kata kamano, gilero ni gin kod ler kendo gisebedo ka gitiyo kodgi e yo makare. Baada ya mwaka ulipoisha, serikali iligeuza makataa yao na hawakuandika walimu, na hilo jambo ni jambo ambalo liliguza na likaumiza walimu sana. Kwa hivyo tunasihi serikali kupitia koti namna ilivyosema kuwa hii kandarasi ni kandarasi ambayo haifai. We are so much uncertain. We don't know our future. We don't know where we are headed to. Why? Because we were employed under internship contract for a whole year, and that contract was non-renewable. TSC haina ruhusa ya kuajiri walimu kwa vibarua, na kwa hivyo sasa sisi kama walimu tumesema ya kwamba we are not going back, kwa sababu hii mambo ya JSS na internship ni mambo ya ukarabati na ni mambo ambayo yako kwa sheria zetu za nchi. Wasipofanya hivyo, wajue no teachers will be in schools. Sasa serikali jipange, sijui watatoa walimu mbinguni waenda kufunza hizo madarasa.
Ka pod wan e weche mag somo en ni kinde ni ma pod olor sikunde nikech oula mosekelo midhiero e pacho ka, jopuonj mag sikunde ma primary county ma Bungoma mondiki e yor orak nobedo gi ng'anyo mar kwedo chudo matin ma giyudo kendo dwaro ni mondo sirkal ondikgi e yo mongirore. Kane giwuoyo e boma ma Bungoma, jopuonjgo nolero ni nyaka ne ndikgi e tich e yor orak higa mokalo kendo migi singo ni duol mandiko jopuonj e tich biro miyogi tich e yo mongirore. Nyaka sani singono pod ok ochopi kata odoko ni duol ma TSC to ndiko jopuonj pile ka pile. Jopuonjgo bende osiemo josiasa mawuotho e liete kaachiel gi kanisni ka gisungo ne ji barupe mag ndiko jopuonj e tich ka gilero ni gin ok en tij josiasa ma ndiko ji e tich to en tich TSC. TSC, the lawyer of the TSC, that is Sitima, wakili mzima akaenda akasema ya kwamba sisi ni kama painters. Cleaners. Inauma. Tumekubali. Lakini shuleni hatuendi. Masomo ni 14. Mwalimu ni mmoja, unamlipa 17,000. Hiyo ni kununua suruali ya ndani ama ni nini? Yes. Hiyo ni boxer. Kwa hivyo serikali ukichukua 14 divided by 17 it is 0 point. Kwa hivyo ni kama hatufanyi kazi. These teachers you are looking at right away, they graduated long time ago. They have been hustling in these boards, teaching in senior secondary for quite some time. And today, they have been sent to these schools, primary schools, teaching as JSS. Very frustrated. Teachers are dying day in, day out, just because of depression and stress. We want to call the TSC, our employer, of which we don't know if they are an employer, because they have already disowned us. We are calling upon them to look at the cry of these teachers and respect the court order. I want to call upon parents to join us in this war because a lot of mess is happening in JSS. There is a lot of mess and we are not going to condone that. Jaod bura ma Kisumu Central Joshua Oron oseopinyo wacho mamalo kuom tok teko e wi ng'anyo mag laktache madhi nyime pachoka bang' piny owacho rem chopo dwaro mar laktache kata tok twak mosebedo e kindgi. Kotwak e kinde machielo ma thieth maonge chudo kuonde mopogore ka chung od bura ma Kisumu Central, Oron nolero ni obago chenrono kaluwore kod midhiero moganda kale kaluwore ni onge mar weche thieth e kor gwenge mosebedo ka kelo midhiero noganda. Kawuono wabago thieth ne jopiny, thieth mani nono, thieth mineni, thieth mimuko laki ka laki rach, thieth ming'iyo wang'i ma miangolo, thieth mathiedhi kiyang'i tiyang'i. Watimo ma nikech wang'eyo no osiptendewa ok osebedo katiyo kuom dweche makora dhi ariyo nikech ajuoke ong'anyo. Ma be timore e sama tek, sama koro pibe ohula tero ji kagi kacha mobiro gi tuoche mang'eny. Omiyo kaka jaod bura ma Kisumu na chiko jo Kisumu Central kana campaign ni achiel kuom gigo madhi timore gin weche mag thieth. Omiyo okanyal linka taneno ka jothuru ahinyore. Omiyo abago thiedhni e ward ka ward ma Kisumu Central. Joandawa kod jogo matiyo kod mwanduno medo golo paro mopogore kaluwore kod lokruoge ma migawo mar thieth chano timo weche mag ndawa. Paro mopogore wuok e kinde mar romo mokelo kanyakla e kembe maloso ndawa, jopur, jouso kaachiel gi ji matiyo gi ndawa kod jokanyo mag board mochung' ne weche mag ndawa romo romo mobagi e kaunti ma Embu. Jokanyogo mar board mar ndawa kod migawo mar thieth dwaro ni mondo pichni moketi magolo siem ne ji mamadho ndawa mondo mi yar kendo gibed monyenyore kaka yo achiel mar kedo gi math mar ndawa. After we developed this, it is a requirement by law, by constitution, Article 10, that we need to subject it to a
public participation. And on the 16th of last month, we advertised that we are in the process. We have now have draft graphic health warnings, and we asked the members of the public, Wanjiko, to have a look at those graphic health warnings, and so that they could give us a feedback. Having reflected on what's being proposed, I do agree that when I look at cigarettes specifically, given the risky profile of the product as a result of the intoxicants that come from the combustion of the product, graphic health warnings are appropriate for the category, given the science of the product. And this has been the case in Kenya for the last couple of years. However, if I look at the novel nicotine products coming into market, such as vaping products, modern oral nicotine pouches, these have a much lesser degree of risk associated with their consumption. Some of the images portrayed, and no scientific evidence to prove that some of those diseases portrayed by those images are caused by especially the nicotine-only products. And as a society, what we are trying to say is that we must continue preaching the message of harm reduction. Joala man gi bache kaunti ma Makueni koro yudo fungruok tong' doho ma Makueni golo chik mondo gidhi mbele kod ohelni mekgi ka girito wach kowuok kuom migawo mar arita ewi lesen mag uso kuong'. Joala go wacho ni nyaka ne migawo mar arita ruchoko lesen magi mag tich kendo golo chik mondo gitie kind saa 11 odhiambo nyaka saa 5 otieno. Gisebedo ka giyudo lal to ten kaunti ma Makueni kod sirikal mamalo odagi winjo ywak margi. Jang'ad bura e doho ma Makueni Teresia Madheka onyiso joala go nodhi mbele gi tichgi nyaka sirikal mamalo kod mano mar kaunti chiw wach malong'o. We really benefited during the mediation course, whereby the court normally goes to the people. We had our field day to talk with his own people, to hear matters that have been stalled in the court for quite some time. And we are grateful that during the field day, or mediation day for our court here, Makueni, we were able to present also our case. And the Honorable Justice took it very seriously and that was determined to follow it up to the letter. And I think this is why the deliberation has been done and the directions has been given as early as today to give us way to be able to continue operation. We were out of business completely in Makueni, in the dark. We were suffering. Maloyo bonsa 100 oyudo tegruok machiwo arita e yo makare kendo fwenyo maundu manyalo rocho arita e kinde rombe magichiwe arita. Ka giloso bang' tieko tiegruok makamano Mombasa, bonsago dwani mondo miji michiwo negi arita omedgi osara ka giywak ni kuom kinde malach isebedo ka giyudo osara mani piny. Bende koro gidwaro ni mondo sirikal olos chik mayango omenda mowinjore ochul bonsa mosetieko tiegruok. Tiegruok makamano ochiw kokalo e chenro ma itayo kod piny owacho mar kaunti ma Mombasa komakore kod kambi mar Agmont International. Tunashukuru kwa viongozi wetu wametuunganisha na serikali, which is police na forces zingine, tuweze kusaidiana kwa kuhakikisha wageni wetu watu wote events zenye tunaweza kuwa nazo ziko na usalama wa kutosha. Changamoto tunapitia kule kazini ni kuwa undermined sana, alafu kuwa underpaid, na kidogo watu sema mabonsa wana akili, lakini sisi kama mimi naweza sema kuwa tuko na akili, ni vile hatukuwa na uwezo wa kusoma, lakini sasa hivi tumehitimu. Tumetrain hao mabouncers, bodyguards, mambo ya how to do searching, how to search customers, how they communicate with the customers, how to do first aid in the case of an incident, also how to do a report. Kuna kitu inaitwa report kwa security, which is very core. We have also trained them on how to come up with a report in the case of an incident. We have also trained them on conflict management. In the case of there is a conflict where they are working,
how to solve those conflicts. Tendwon bura mar ODM okone jotelo mag ODM maneri kontiere liel manche ne koko wuokie sub-county ma Uriri juma mokalo mondo chopie lok tich mar duond burano machiwo lere wi gima ne okelo koko. ODM geto chiwo kum ne jogo mibiro yudi koda keth. Jafwambo marwa George Juma miyo waler. E baruano mogol ko jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna, tend ODM wacho ni koko mane wuok e liel gwego mag Uriri tarik 3 dwe mar 5 mar higani en mano mane opangi chon kod moko kuom josiasa mabende ne otiyo kod obila. Tend ODM bende koro kwedo kokoni dwaro mondo koro gai mar obila e pacho kae koro tim nonro kawo tende kod kokoni kendo kawo okang' mowinjore ka giseyo obila kuom tiyo kod iro malungo pi wang' kaachiel kod lisasi e liel. ODM bende komachielo kwedo koko mar siasa mane wuok tarik 5 dwe mar 5 mar higani e kanisa e gwego mag Bomachoge Borabu e kaunti ma Kisii. Wach ma ogol kod tend ODM kawo tende kod koko mar siasa e kaunti ma Migori bire kindeno ma oganda e kaunti ma Migori bende pod dhi nyime mar kwedo koko mane okelo hinyruok ma ji ariyo e kinde liel e sub-county ni ma Uriri bang' jorago mag gavana Migori Chileyako kod mago ma jibun ma Uriri mak Nyamita ne orakore. Anyisuru telo maber, wawe uru gik machalo lweny matimore kuonde ma liete nitiere. In kiyanyori liete gi jatelo wadu, how do you feel? Ma wach marach ma pok none. Kendo wakwa the government mondo ng'i wach ni eri e yo makende ahinya. Liel should not be a field ya war. Koko mane wuok e liel ni sub-county ma Uriri osekelo paro mopogore opogore ka kuom oganda e kaunti ma Migori bende koro seyo josiasa. Onego bed ne wakelo siasa liel, onego bed ne ng'ato ka ng'ato lando mana policies gi gik mogombo ni mondo mi otim ne jopiny, nikech wan kaka jopiny ne wayiero gi ne mondo gitinwa. Nyocha ka babu biro Migori ka. Ma babu kwa oganda wate. Jotendwa manogone gi ombulu. Ko wacho ne gima longo ni kila ng'ato ka ng'ato obede kome mano yiere. Ma sirikal mar ODM. Anigi kuwe. Kendo wan gi kwe sawa nitiere vijende wa manobiro mane liel. Iyudo ka ng'ato inyore, ogogi kidi, ng'ato gore piny otur, mine moko ture. Nikech naringo katia gas gi nega, to ok nang'eyo gima chalo kamano ni nyalo wuok e iye kanyo. Koro atimo mos. Koro akwayo jotendwa gi mondo mi giwinjre. Jodongo ganda Suba ka otele kod ker mar gi Jafeth Riogi okwero kokono mane timre gwego ma Uriri kaachiel kod koko bedo siwuok e kinde mokalo ka giwacho ni ka opogore kod kelo picha marach e kaunti ma Migori kokoni thiro dongruok. Telo mar county gi telo mar national government koro penjo ni ya wabunge mane oyier matiye national government gichako giduogo mar biro thiro nwa loch manie county government e yo mane. Riogi wacho ni josiasa e kaunti ma Migori nyaka koro were kod koko e liete kendo keto mainogi e wechego mag dongruok. Bende ubagni nikech uweyo telo mar national government uduogo e ground ka uduogo kedo gi governor uduogo kedo kode kularang to sato poko chopo noningo ked gi John pesa mene gilerogo noningo ked gi ng'ama chielo mane gilarogo position mar governor. Oganda e kaunti ma Migori wacho ni koko mar siasa e kaunti ni koro thiro sirikand loch gwenge e kaunti ma Migori. Lweny mwaneno e lietegi, lweny mwaneno kuonde ma ji chokore, lweny go dhi ketho development mar the county. Ni kar kelo dongruok ka e national government governor bokelwa dongruok mar county government uduogo mna lwenye muito sato poko chopo manyiso ni uketho loch mar devolution man okelo telo mar government gi telo mar national. Kaunti ma Migori osebedo kod liet mar siasa nyaka ne tim yiero maduong' mar higa 2022 ka kokogi osebiro ka nenore ahinya e kuondego mag liete e kind josiasa. George Juma, Ramogi TV, Migori. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487 *3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50k daily, 100k monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza Chapa. Terms and conditions apply.
When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100. Kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100. Kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa. Akaniambia, "Daddy, toa hiyo usiache toa." Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Avieta ni iko sawa kabisa. Iko chonjo. Avieta ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Okaparnia na boya coaching center. Anna sawilo pacha John Meher. Apenji waya, itemo wachango. Machiegni weche tuke ni Oscar Omondi obere